oketho dongruok kata tegruok mar ohala e yo mane. Abro mi example moro ka. Higni mokalo nineno ka jopiny loso pi mang'eny, ne nitie kembe ma oyaw mang'eny mag loso pi. To osuru nobiro mar excise. Ni kiloso pi to in manufacturer mar pigno. Koro sani en apani every liter en 6 shillings. To gini jok mang'eny nok nya comply. Koro yudhe mang'eny manoyaw kuonde loso pi gi equipment mane ging'iewo gi, ohandgi odhi nono. Ne giloro ohala. Koro kidhi e estate, tiyudo ka ji oyawo mana gi chupa ni moro mar 10 liter, refill, tok ume, nikech samise ume, to mano koro in manufacturer idwani ichulo osuru. Koro king'iyo 20 liter kichulo osuru mar pi mimodho mar 20 liter at 6 shillings, man 120. Koro pigno winjo use pesa di. Koro gigi e gik mowinjo ging'e ni sama waketo osuru e areas gi. Be oriembo jok moyawo ohala gi. O discourage ohala koso o increase ohala. Ngeni sani kata moro bendo biro digital tax.